Wakanyo ni nok mar pi okwako gwenge mag Nyatike kendo koro chuno oganda mondo wuothi ondama mar rabora kagimanyo pi e aoche mayudore gwenge mag Dhiwa. Jafombo marwa George Juma nigi ler mar wachni. Pi en ngima ne dhano kaachiel kod le ma opidhi kod mago mag bungu. E seche ma bende koro oro kwako gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori to ahinya gwego mag Nyatike, oganda kaachiel kod jamni koro wuotho ndao mabor kamanyo pi. Ngania na ng'ombe, wanafunzi wanaamka saa 10 usiku, wanatembea kwa miguu, wanakuja hapa kuchota maji. Thoth kisimbni kaachiel kod epe e gwego mag Nyatike osetuo nikech oro, kendo sani oganda kaachiel kod jamni oketo mana geno margi kuom aoche kaachiel kod pi mag achia mawuok e bwo lowo. Mano dwaro mbulu no singo no biro konyo jo Nyatike. Achiel kuom kony mondo konyo Nyatike en pi. It is a permanent spring. Made bed ka ber to no bed ni okonyo ji mang'eny e Nyatike ka. Jodagwego mag Ndiwa e sub-county ma Nyatike kaachiel kod alwora margi e wardno ma North Kadem e sub-county ma Nyatike sani koro keto mana geno margi e pi achiani mawuok e bwo lowo. Sani oro okonyo nyaka kamoro nodiyo, nyaka yo gogo kocha, joma koro opogore ma koro ok nyal dhi gogo, nyaka jo chien koni jangoye ko ok oduon ene kama koro ritowa. Oganda mawuok e gwego mag Ndiwa kaachiel kod alwora mare chako molo e kar pini kar saa achiel mar okinyi. Oganda mobiro omo pi koro laro pigni kod jamgi ma bende koro biro ka mar tieko riyo. Watiyo dhok bende samoro nego nyaka ndope nikech samoro gigore iye ka to watuomo nikech onge kama onyalo tuomo machielo mopogore kod. Kata nonyuola yudo mana kochwer kama to nolos gik moko tangi moko nitiere kanyo to sani gidinore. Kama pini koro gudore ema oganda tuome pi kabende kata jamni ma bende nitie kod riyo donjo kae mar modho kendo gilosore pigni. Pigni ji tuome to dhok modhe, dhok belae to watuome ka kendo watere dala kucho mondo modhe. Koro jams ma aoko nikech gima dhiang' onyono oko kucho ikia gima mobiro ga ipika. Gombo mar ogandagi en ni piny owacho koro keti yawo moro ma pini koro nyalo chokie ma jamni nyalo modho, kabende komachielo bende koro ket kama oganda nyalo tuomo e pi maler mondo kok gin tuochego ma ikelo kod lil. Dwaro mondo losnwa yawo moro kata gi oko kucho cho. Koselose gi oko to dhok yudo kama modhe, jotuombo yudo kama tuombe. Kayo ng'adnwa rieko ma dhok nyalo modho yore. To piwani nyalo beda maber nyaka nikech okonyo nyaka ji mang'eny ok karwa ka kende. Nchokete dweche matin mokalo chien kae. Koro miyo nwatemo mondo watim repairs moko but noyudo ka tijno ng'eny. Koro chuno mondo obed contracted. Koro bang' procurement processes matimre sani apani bang' ndalo gimoro 25 nyaka 30 contractor bo bede site mondo olos wach Ndiwano mondo wach pigno orum chuth. Nok mar pi oken mana midhiero gwego mag Nyatike kende to kata boma ni ma Migori nitie moko kuonde dak e boma ni ma osebiro ka onge kod pi kuom higni 3 mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori.